Tim matero nyithindo ma nyiri nyange pachoka podogoyo tach kata bed ni riwruok mopogore osebedo ka kedo mar tieke. Mae nokelo kanyakla riwruoge moting'o riwruok mar min ute gavanas ma pachoka mano maredo kanda ahinya e kinde ni manyasi masiku kudhi nyime kendo nyithindo oloro kuom thuolo malach. Beti Juma nigi mathuth. Riwruok mar min ute gavanas orido lwenj kedo gi tero nyithindo ma nyiri nyange. Keny ma ohiu kod lwenje mag kit chweche kinde nyasini mag sikuku. Minego mane oloso e kind romo mar ndalo ariyo mane gibago e riwruok kod agucho menda mar riwruok mar UN. Giwacho ni tero nyiri nyange pod ni malo ahinya e pachoka. Makata obedo ni piny owacho e riwruok kod jokanyo mamoko osebedo ka temo mar tieko timno. Minod gavana ma Marsabit Almatu Guyo Jatani ma en jakom mar riwruogno wacho ni nitiere counties 22 ma pod dhi nyime kod tim makamano. Zamani ilikuwa waziwazi mtu anaweza fanya ukeketaji, lakini sasa inafichwa. Mzazi anaweza fanya hata bila kuwa ni mtu mmoja tu, anaweza muita tu mkeketaji alafu anafanya. Kuna ile inafanywa katika hospitali wanasema medicalization. Kuna wale ambao katika mila zao lazima mtu awe amepitia huo, iwe ni mtu mzima tuseme amemaliza university yarudie mwenyewe anajikata. So kuna changamoto nyingi na yale yalikuwa yanafanywa zamani na sasa sio vile. Jatani omedoni gwengego osefwenyo yore manyien mag ng'ado nyiri kilingling kamoko ikonyo nyaka kod jochiw thieth kagigalore ni mano en yo mar nyiso hera na nyithindgi. Hawa mama wenye wanawakiketa watoto wao huwa wanafanya hivyo ni kama sign ya mapenzi, out of love. Hawajui hiyo kitu iko na madhara, ama hata wakijua hawafikiri ni madhara, kwa sababu utasikia mama anasema mimi nishakatwa sijapata shida, mbona nyinyi mnakuwa. Lakini sasa tunasema kwa sababu tukiwaelimisha tuseme hii kitu iko na madhara nyingi katika mwili ya msichana ama mwanamke, waache na tuwe kama wamama tunachunga watoto wetu. E kaunti ma Elgeyo Marakwet atamalo mar nyange mar nyiri en 78 ma minod gavana ma kaunti no Fiona Kiprotich wacho ni malo ahinya ka koro gichano chenro mag loso gi jotend nyumba 10 mondo mi gichop puonj ne oganda te mantiere e gwenge. Nikidhani tunaweza husisha nyumba 10 ili tuweze kufika pale mashinani, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yanafanyika pale mashinani bila kuhusisha watu majirani, lakini tukitumia wale ambao tunaita elders ama nyumba 10 tunaweza kufikia hawa na kuweza report cases ambazo zinaleta issues. Caroline Murgor jakanyo e riwruoge ma osebedo ka temo mar kedo gi timno olero ni mano en rocho ratich nyithindo manyiri kendo mayo gi thuolo mar chopo lek margi e ndalo mabiro kaluwore ni ichuno gi mar dhi katedo chon. In most communities where FGM is practiced, it's a precursor to child marriage, which means then when a girl undergoes the cut at a very young age, then she's married off, and then which denies her the right to education, denies her the right to determining how her life will go, denies her economic empowerment and so. Achied nade magi yudo e wuodhni en mar loko pacho ganda e counties ma pod dhi nyime gi tim makamano ni mar chike kitgi gi timbegi ema miyo pod gidhi nyime. The 22 that we have, you'll find various issues of why they still contribute to high prevalence. One is culture. They are very ingrained in culture. One is also the aspect of mostly culture, where people are really stick to their cultural roots. But you see, one of the things that we have to do, that culture is very important. Culture elevates us to where we are, but we should be able to distinguish between culture that actually takes us back. I will not call them retrogressive cultures, but cultures that take us back, and also cultures that elevate us. So we need to distinguish those cultures that actually impede on the rights not only of women and girls but everyone in the society as well, and those ones that elevate us. Kata bedi ni lweny nitie mar kedo gi chik mar tero nyiri nyange, giwacho ni dwaro nitie mar chiwo puonj ne oganda te moting'o wakeini gi chuo ni mar mano ema biro kelo lokruok. How your family is. Beti Juma, Ramogi TV.